ingeni wanyadi ngene na chaef cha lakini kuwa donjo to wabro bedo kanyo mondo wang'ene ka kenti openje ni to in history mari nyaka ni bedi over 40 years kenda serikal nyiso one ticket one stamp moro mogoye ticket mari minyalo wacho ni an kana antie gini no donjo ndalo no kaka an sani gipenja ni to an masebedo mjumbe ni ang'o mi inyalo timo ya ni an I've started a digital bursary just to mention a few mabende kani ng'iyo kata auditor's report my last time constituency has been cited as one of the ones that is most transformative kendo most transparent in the issuance of bursary anyalo wacho ni mano na chako kendo other constituencies mobiro gi osebiro benchmark kara South Mogirango wamiyo kuonde moko kamano anyalo wacho kanyo openje ni to in manyichi bedo ang'o ma otimore onge gimo nyalo wacho so okwanyo wach ni kech qualification to kata ni qualify for bedo president but experience at that level kara ni na biro lendo donge en gimi somo kacha akene gimi somo kamoro kacha tingeni samoro experience no poka bedo god koro ginyalo mana chako kama kata wan oda bedo president lakini wang'eyo ni step by step wasudo kwa debe bako mar dwaro bedo president be gimo no rodhi sani ODM dwaro lemo mage kusomano mbaka mapoko go sani nje go mbaka gi Rigathi Gachagua tembe no wacho ni umbe odwaro mana lemo kaka embe no dwaro lemo sani wacho ni dwaro nus mar dhia ntie pogrok ingeni Rigathi Gachagua kane wuoyo about shares tingeni no wuoyo tok kage saloso serikal mana gisetimo appointment ten kuro no wuoyo shares ni serikal ingeni kombe sama ji pok odhi to ji nyalo pogo lemo ni wabro mi finance wabro mi water wabro mi mago unyalo pogo kaka political parties donge kech kure udho utime kacha to kuse donjo office to kuro nyaka utine Kenya context mane Rigathi Gachagua ne wuoye ne giseloso serikal ne giseyiero ministers ne giseyiero jogo te to context mane wuoye en nia ni koro sami timo maendeleo to koro joma nyogo kura onengo yud maendeleo to jok moko kikiyudi mane context mane shares mane Rigathi wacho to mano wacho nia kata ODM sani kodhi mo wacho ni miwakomni kagi sedonje telo to ginyalo wacho nango ni nikech wan ma wan gi treasury kata wan gi ministers aberio mag stima koro wan monego wayud stima to jok moko ka kik yud stima when the government is formed government resources to kuri pogo ne ji marom lemo to kuri nyalo pogo ne ng'ane ne wan godo ng'ane ne wan go to ng'ama bo pogne no ok miya ni nikech political party manotere that is just a first step to the moment mu chamo moma to koro en a national leader otia cross ineno kata kaka sani ji ma complain ni chal development mang'eny timore Nyanza kipenjo gini to nyisa gimoro achiel matimore Nyanza ma ok timore Nyeri ata nyalo nyisi gima timore Nyeri ma ok timore Nyanza the number of kilometers mag lam migoyo in Mount Kenya ng'eny makiriwo gi Nyanza combined kipenjo gini tango mitimo kone mok tim kuru kocha to ano ng'ano ng'eny kone ero ng'ano timo gi SGR moka kaendi madhi nyaka kocha ok en mar joluo yeah kech ja Mombasa kata jamo konge Mau Summit Rironi mi dwagercha in gineno ni mano barabara madhi kocha wigi wil ni kata biashara kagimbe gitimo kagigolo products from this other side kagidwa uso to kuro buro chopo kocha mayot nyalo chopo ne joka maber omiyo shares kombe nyalo winjore e coalition omi deputy president omi prime CS omi kama to the moment museloso serikal gino rumo gi kanyo koro development nikech jite janyakach golo usuru Uriri golo usuru Nyeri golo usuru kuro nyaka tim equity tapani mane gima president Ruto timo sani kuro ntiere jok manyocho ngi chalo ot madoho nitie to kuro miyo moro nyocho ngiyo gi nyithinde kawuon dalo biro to chiemo te donjo ot achiel wuon dalo biro to donjo ot achiel kato chieng' moro kuro wuon dalo wacho ni ai ute moko gi bamba ntiere go
koro biro to kawo keto ngana reyo koro joka ywak ni ngana abiriyo gi noni gubede ot ka ma wane mwa decide kuponi wamiyo joka to kuponi kata nchoro nyaka gichiem to gibiro karwa ka watedo to wapogo negi matis. So that is the problem mantiere, but this is the only way, and that is why one of the support this government. Wuoth mar rais Luo Nyanza ni osekelo liet kabisa. Ndio joma wacho ni en mana wuoth mar siasa, ok en wuoth mar dongruok. Nikech koro useyie nudhi chung' kode, koro en mana siasa ema ji goye, dongruok moro to ji ok oneno. Kopo ni gimanye Ruto timo kana en Nyanza cha en siasa, kare bo siasa mamit ndi. Kare en siasa monego wago. Ka gimanye Ruto timo over the last 4-5 days, manyo timo cha jok moko wacho ni en siasa. Kare en siasa monego, macha kare siasa monego wago. Wawere gi siasa ma okanti wago ga siasa moro mopogore. Day 1 waromo kaka leaders te. Chakre MCS, MP, senators, elected leaders te. Oluong jogi wama CEOs, board members te. And a few religious leaders boluongi. Jokmane national government, PSS, boluongi mo bedo katinya ka ministers te. To president wachonia anabiro thuruka. Adwa nyiso ugik matemo. To umbende unyalo meda paro ugik madwa ni mondo atimo. Wacho ni mokwongo biggest project SGR ni kama nomoke cha okokonygo koni. Wan gi port moro Kisumu ka ma is lying idle. Koro dani mondo wagole kocha cha to biro chop Kisumu ka modhi mokal modhi kama Malaba modonje Uganda kocha. Ka gik moko wa Mombasa nyalo biro to wanya bedo gi clearance koro e Kisumu ka. Manyiso ni ka enditi nyalo yudore. Number 2 hadangiyo nikech un ng'enyu you are along the lake. What are lots of piers kuondegi? Payano ntiere gi kamitime kamilose rech, kamitime freezing, kamimoyo omena, kata rech bin ntiere kanyo timo basic processing kanyero, to gi kaka inyalo gol gigo kawuok. To koseloso gi kamano, wacho ni iga mokalo ne wan gi ferry nase instruct mondo los. Ma kapok Julai mare gani ochopo, ferry dhi bedo kantie tayari. Koro ferry nyalo ringo, free ferry bila mantiere Mombasa. Nyalo ringo, miyo ng'ama ame oro, nyalo biro nyaka Kisumu koluwo pi. We reduce the traffic kacha. Koro nikech mae wandu, nikech utimo rech, I'm giving you the right infrastructure. Mano wach marare. Jok moko neno ni mano siasa, karo siasa maber. Owacho niya, mine ma uso kuondegi koro agero nuchirni. Koro unyalo uso in a dignified place. Sugar industry ma affect chakre part of Siaya, Kisumu, Homa Bay nyaka Migori. Nagolo nugope mantie. Ne wachulo. Tuntie pesa moro modong matis. Kata josoni ko chanjo ka yuak kabisa. Ntie pesa moro modong matis. Waziri kao pesa nutimri nade. Iketi mondo jogo chul. Kasto koro kembnigi ochak tiyo. Adwaro ni in the next about 3-4 years wabed ni one net exporter mar sugar. What has that happened? Sugar industry ntiere in our region. Ka kembe go bedo mochopo kama ber. Makuru wane mogolo sukari mang'eny jogo se chul magik moko dhi maber. Donge jowa mokonyore. Mano in sugar industry. Owacho niya, for a long time unu sebedo kuonge barabara. Average le yudo ka commitments mag barabara motim averagely is about 15 billion per county. Onge constituency maonge barabara manyien masane goyo mar lam. Koro wacho ni nikech gigi osechiwo to nikech this time ne onge, wacho ni wadoge abro duogo bang' dwe achiel mondo launch. To kama wantiere ni ka pesa modeko ng'ama nigi pesa nika. Ka ng'ama gosei an ka. Jok moko bano mano siasa. Kare bo siasa mamit ndi. Airport. Wajo Migori ni wadhi Kisumu wacho ni ma Migori cha wadwa expand capacity nikech wane border. Koro jok madwa Tanganyika nyalo biro to land kacha cha to dhi. Koro agero nu terminal manyien to bro expand. Homa Bay the same. Kisumu already ntiere gi international airport. Koro kwani un gi talent mar mpira. Agero nu stadium Migori, nicho wagero Homa Bay, Kisumu wagero Siaya, ginene koni. Jok maneno ni manero en siasa. Adwa nyisi ni kare macha siasa monego bed ni watimo nade. Ma wagoyo.
kato ntiere other peripheral benefits kuondegi. Ing'eyo affordable housing. Jok moko wacho ni wan ang'o momiyo iketowa gi udi e gweng' kocha. Sani kata ka nyisi Simba ka. Ute mag ji mogore piny. Aya nitiere jok matiyo Nairobi ka kaka in tiyudo ka jaluo ne onge ng'ama bedo gi ot kata dala. I hope ni Trevor nyise yuda kumba mamatis. Kata kionge lakini affordable housing mora pane gero nyaka kacha. Inyalo riyori. Idhi ng'iew mari moro mar $2 million. Ubedo kaka Simba ni kanyo nyalo dhi dakega. Kech bedala ka jok matiyo Nairobi biro kodhi juma achiel weekend to dugo koni. Kuri nyayudo kama ninde we ninde mtoka. Yeah. Kati wedhi jogweng'u ywak ni yolo gi kwayo nindo. Kuri nyayudo kama. So when I look at the 4-5 day tour mar president, ka jok moko nyalo wacho ni macha siasa, tada wacho ne oganda luo maneno wa kawuono. Ni kare kama macha siasa, kara nyocho dhi moyawo nyaka hospital. Mano komit. Uketi equipment. Bing'e kuma gweng'wa nitiere Trevor, kamoro yo piny wacho. Sani an gi equipment makata ka miyo moro dhi okonyore, to nyathi owuok kapok ndalo ne ochopo. Mane kane nyathi bila no wuok to nitero mana Kisii mana nyeyudo ya incubator. Sana an gi incubator e Tokot. Maka nyuolo tama to kura wacha ni otama to ok ni kena nitiere Tokot kaza. Idhi ketna nyaka x-ray tiende kacha. Ok nan to jogweng' kanyo. Na nyiso president kana wan kanyo. Jowa ma piny owacho, for example in the village kamae, the nearest hospital mane gidhi e Migori, ka gidhi to and fro, the current rate of transport, $100. Iding'e economy mantiere gweng' kacha. Koro jok ma wacho ni tour mar President Ruto manyo biro siasa Luo Nyanza en siasa. Kare ne en siasa maber, ochako duogo gonwa siasa. Kech en siasa mar maendeleo. To mbaka muwacho nudhi go gi chama mopogore opogore ni. Be en adieri nudhi go mbaka gi chama mopogore opogore koso udhi mana tiki gi UDA ka. Mondo jopiny owe bedo gi geno moro ni dipo kuchako wuok udhi jogo go mbaka gi jomodong'. Rule number 1 en power. Sidwaro power. Koro kidwa dhi yudo power tikwongo idhi ir jok man gi power no mokwongo. Kata yudo jok moko. Kata kidwa dhi nyombo. Nitiere jok moko mibro nitiere ji mang'eny madhi ga nyombo. Ng'e nitiere ga jawuoyo, nitiere ga jachiemo to gi jago mbaka. Koro ing'e ni jawuoyo is a very critical person. Jachiemo ting'e ni yudo ok tek. Jachiemo yudo ok tek kata kidhi nyombo. Koro ing'e ni sani kwa dhi manyo power, to we start with a bigger brother. And of the political parties, the biggest political parties in numbers, mantiere National Assembly and even the Senate and UDA. Kuri chako with the big brother. Kech one by one, ODM emaluwo gi namba 2. Ok inyal chako gi ng'ama nigi MPs 2. Ok inyal chako gi ang'e dhi wuoyo gi Rigathi Gachagua to onge kata majombe achiel. Ginene. Makata manyocha go kore ni gidwa yier korgi kocha chalo tame yiero. Koro kedhi ichako go kode mbaka sani. Ichako go mbaka kono udhi kanyo. So you start with the bigger brother. Ineno ka entiere. Kotamore. Kore kibiro to the next ones. Kora naparo ni it is the right strategy. Chak ng'ama nigi ngufu mang'eny emuguo godo. Kuriworu kawacho dhi oriwore. Koro un ji madongo 2 to riworu to nyalo dhi wuoth. Jok moko ka bro mana join. ODM ni dhi chung' motegno kose dhi muonye nikech tiro joma sayo mawacho ni dhi muonye gi chama mar UDA. Aparo ni mano now is the biggest challenge. My own opinion, strength mar ODM in the absence koro mar Baba bro bedo on a few things. Number 1, nyaka gi structures maggi. Jotelo moko mane ODM ka moero go agogigi. Ging'e ni ng'ama nomako tok gi chakoro timore nade? Onge. Manyo anya gina nikech Baba nitie, Baba no sani koro onge. Nyaka wa strengthen the party, nyaka watima credible nomination. Jok marito nitie jok mokano ka okiyo kama chane wadhi winjore gi joka kata wadoro zoning. Kasto koro nini kech wan kasa yudo ticket ne nyapoko omigo midhi dong kode mibano kode lewni. Mikane kata. So the survival of ODM post this coming election, in my own view, depends on how it carries out next processes, especially nomination.
gitime in a credible way maonge favoritism maka upono achungi Trevor to Trevor yomba to kata ja piny mano participate in that process wacho mane Trevor to no chungi Nyamita to lakini otimo nani kata kanya Nyamita yomba te wacho Nyamita no timo nani koro kata kanya Trevor ne watni kata ne nyathi wayu kata ne nang'oni kata ne mane ugolo pesa mang'eny tinyise ni ajo penyo to nani nikech ng'eni yiero be ng'eni ji nigi option kodhi tamo Trevor onyalo manyo yo moro machielo. So that is going to be the strength mane gima bro miyo ODM will survive in this coming one. And if they do that right, magi survive this election, and which we hope they will do, to it will be the strongest party now into the future nikech koro bobedo gi strong foundations. Kora paro mana ni mane gima nyalo miyo ODM dhi mbele kon. To ka pod wabedo gi hubris mwago korwa ginene kama nyaka wang'e ni jatendwa mane ntiere mane piny oluora hinya sani koro timore nade okay. To ndalo cha bing'eni ne ji ne wacho niya wanyalo yiero Trevor kata wanyalo yiero Nyamita kata koponi watimo makosa gi ng'ama wayiero ni to wan go gai maduong' manyalo dhi ginene kama donga dieri. Wach mogik miwacho ma wacho ni Uganda Luo ni muma wacho ni ng'ama otimo ni maber kik itim ni marach kech kitimo ni marach to masira ok ne rume. Sirikal ni kotimonwa gik moko wayie godo jowa mane iye kacha projects mosechakore orani mondo warire kabisa mondo otiekgi to jowa mabiro dhi negotiate kotelne gi Daktari Oburu Odinga o negotiate hard giyud the best things monyalo yudo. To maduong' ni waluor japiny ng'ato ka ng'ato ochung'e wachne motimore nade jotelo mayomyom kabigori kocha wacho ni oyundi oyomyom men ka nyise ni ochungi dhi e puodho tienda lit sani dhi kom tienda lit ni wadhi beto tienda lit ka chiemo kete mesa to yundi ni seses mago jok ma e yiero mabiro ni dala yot dhi dala koso ok dhi ni bye mana kama weche no mar duol Mheshimiwa Mark Nyamita jaod bura Mauriri odoko nero kama kuom bire duol kaendi ero kama ne nyoko communicate Ramogi TV saa 3 ke wang'e chap George Bati biro ka mondo kel weche manyien mosebedo katimore pacho kan kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach ndendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa onere bang'e Salame. Goodbye.